Nyakara mugia juanga dakika ena aboro tok sadek marokinyi kamora mora maintiere machiegni e chenro mar mbako romo machakore sani nyakango mol kanyo sabich maro nyango antiere kayo kungo mondi mar mondo mia mi chal mar fwambo mago gin weche ma jofwambo magwa luonwa e kor gwenge duto mapacho kae weche minyalo bedo kod geno ni kuku ka achiel kod tiengi bo bedo ka ineno e chwa manyien duto mag odiochieng' makawuono. Kawachako en kotudore kod chenro ma kaunti ma Migori odiochieng' makawuono bro bedo godo mano chenro mano mar neno ni othiedhi kata ogeng'a tuo mar fistula mathoro mako joma mine. Wang'eni tuo mar fistula en tuo mathoro mako joma mine kinde ma miyo peka to kuom hawi marach omuocho kae kuom thuolo ma wanyalo wacho ni kuom seche mathoth kama bang'e okelo kethruok mag moko kuoma wanyalo wacho ni duong' mag ng'ama miyo. Mane momiyo odiochieng' makawuono e kaunti ma Migori nitiere launch of integrated fistula program ibo bed ka itimo e kaunti ma Migori. Ka bende chenro makamano jafwambo marwa e kaunti ma Migori Jojuma bro bedo ka luonwa achiel kachiel mar mondo mi omenywa matut ni to gin ang'o giri mibo bed ka itimo e kinde makoro iketo piny okenge mopogore opogore mag geng'o ka achiel kod thiedho joma mine manitiere kod tuo mar fistula. Kopogore kod mano wach machielo ma bende waluonu e kaunti mano ma Kisumu odiochieng' makawuono otudore kod chenro mano maduola magayo bech modhi e pacho kae mano Energy and Petroleum Regulatory Authority EPRA odiochieng' makawuono gintiere kod chenro mano mar kao pach jopiny kata tiego jopiny kotudore kod mano Kenya Pipeline Transportation and Secondary Storage Tariffs michana tema mano ka Kenya Pipeline Company mayudore e kaunti ma Kisumu. Jofwambo mago e kaunti ma Kisumu bro bedo ka luonwa chenro makamana achiel kachiel kendo gibo bedo ka ging'iswa ni to ibo bed kitiego jopiny e wi yore mage kata ang'o mowinjo bed ni ging'eyo ahinya to kokalo e odundu mag modhi mag ting'o modhi mopogore opogore kowuok ka kambi mano mar KPC kadhi e gwenge mopogore opogore e pacho kae. E kaunti ma Siaya wach maluono odiochieng' makawuono otudore kod chenro mano mar ndiko jogo ombulu ma wang'eyo ni nochakore ayanga tarik 29 dwe mar 9 mano mahigani kendo chenro makamano osebedo ka dhi mbele e counties mopogore opogore kata e kor gwenge mopogore opogore maneno ni jopiny owuok oko kar romre margi mar mondo mi gikaw ombulu. Jafwambo marwa e kaunti ma Siaya Steve Biko bro bedo ka luonwa mar mondo mi ong'iswane ni to e kaunti ma Siaya kwan maromo ji adi mosebedo ka wuok oko ka kao ombulu nikech wang'eyo ni chenro makamano mar kao ombulu osebedo ka timore kidam matende ni jopiny ok osebedo ka wuok oko kar romre margi mar mondo mi gikaw ombulu. E kaunti ma Siaya to osebedo yo machalo nade kata kamano nyaka sani ijiwo jopiny mar mondo mi omed wuok oko mar mondo mi ondikre kaka jogo ombulu nikech iwacho no ombulu mari ema bro bedo ka mi nyalo mar yiero jatelo midwaro ahinya te yiero mar higa mar 2027. Kapod wantiere kaunti ma Siaya aya nyaka sani wang'eni nitiere duond bura mano mar United Green Movement masani koro odonjo e pap kendo sani koro osechungo achiel kuom jogo mabro bedo e ng'wech mar laro kom kar chungo bura ma Ugunja e kaunti ma Siaya. Odiochieng' makawuono duond bura mano mar United Green Movement ma ochako ayanga campaign ne candidate margi kata ne jachung' margi mong'ere kanyo kaka Dr. Benson Obal mabro bedo e ng'wech mar laro kom od bura ma Ugunja e yiero madundo mibo bed ka ibago dwe manyien. Kanyaka sani mane en Chief Justice e pacho kae David Maraga mabende en ogai mano mar duond bura mar United Green Movement nyaka sani koro osingo ne jodak ma Ugunja ni candidate margi kata jafuadh bendera mar UGM e laro koma od bura mano ma Ugunja ni nyalo yombo e yiero makamano. Kata kamano wang'eyo ni kar chung' od bura ma Ugunja sani koro nitiere jomo pogore opogore mowuok oko ma olap doggi ndonga ne kom makamano. Sani koro wanyalo mana wacho ni may the best candidate win matinde ni jo Ugunja ema bro bedo ka ng'ado bura ni to en ng'a magidwaro ni obi otel negi kata obi represent gi kaka jaod bura e od bura mamalo mapacho kae. Warito neno ni to en ng'a mabro bedo koyombo e yiero madundo bo bed ka ibago dwe manyien. Kwatieko chal mar fwambo weche mabende waluonu mano e kaunti mano ma Homa Bay. Wang'eyo ni kaunti ma Homa Bay
ne ose tiek chenro mano mar timo welo mag duond buche mopogore opogore, ma bende no se yiero jogo mabiro bedo ka fuadho bendera magi e ng'wech mar laro kom od bura mano ma Kasipul. Kata kamano, odiochieng' ma kawuono nitiere chenro ma ikruok ne chenro mar puodho jochung' ma Kasipul mibo bed ka itimo kod duol matayo weche mag yiero e pacho kae IEBC. Odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka gipiedho joma opogore opogore ma duond buche osechwalo kata ma duond buche oseyiene no bi olar kom mano mar od bura ma Kasipul. Jafombo marwa e kaunti mano ma Homa Bay, mano Ali Abich, biro bedo ka luonwa wach makamano achiel kachiel odiochieng' makawuono. Bende podi nitiere weche mathoth mwaluono odiochieng' makawuono, mano moriwo nyaka ng'anyo mago mag jopuonj mbalariany. Ka nyaka sani bende nitiere jopuonjre masomo e mbalariany mopogore opogore. Kuom ranyisi, jopuonjre masomo e mbalariany mano mar Laikipia University, gin bende nyaka sani gibuogo mar riwore e ng'anyo kod jopuonje mag mbalariany margi kapo ni sirikal ok ochopo dwaro mar lecturers e thuolo mar seche 72 mabiro. Nyaka sani koro giwacho ni ng'anyo mar lecturers sani koro oserocho chenro mag somo e mbalariany mopogore opogore e pacho kae. Pani nyaka sani koro lecturers dwaro ni sirikal omigi omenda mano madirom bilion 7.9 ma en omenda ma sirikal pok omiyogi e CBA mane gikete kokgi mano mar higa mar 2017 nyaka 2021 kachiel kod chako twak manyien e wi CBA kata Collective Bargain Agreement mano mar higa mar 2025 nyaka 2029. Mago duto nyakwara Mugia Jwang pod waluonu achiel kachiel. Mago e moko kuom weche minyalo bedo kod geno ni kuku kachiel kod tiengi ibo bedo ka ineno e weche manyien mamoko mago odiochieng' makawuono kochakore e weche manyien mago maga migago. Weche mamoko bende nyaka sani koro e county mano ma Homa Bay nitiere chenro mano mar manyo ringre mano mar jalupo moro mane onimo e pi mane dho wath mano mar Litare Beach mayudore Mbita sub county mano chieng' tich ang'wen juma mokalo. Nyaka sani koro chenro mar manyo ringre makamano pod dhi nyime. Magi moko kuom weche nyakwara Mugia Jwang minyalo bedo kod geno ni kuku kachiel kod tiengi ibo bedo kineno e weche manyien duto kochakore weche manyien mag migago. Yiena mar mondo mi akaw yuyo madundo gi sane bang'e taduogo kod twak e chenro mar mbako romo. Kik idhi mabor. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Kanine bab nitie ng'ama ni wuoyogo tiwacho neni eri jaherana mane mawacho pari biro chuni ni bikae eno kadwa winjo wach moro amora kok in sangit makawuono ni dok otimore. Mos pari nochuna ni mondo an awuondi awinjo marach to onge gima nanyalo timo. Waya aneno ka Natasha ndisore ahinya. We nadhi amose. Dhiyo. This Customer Service Week, we celebrate the heart of Royal Media Services, you. To all our viewers, listeners, advertisers and partners, thank you for trusting us to deliver your business goals to entertain, inform and educate you. We are because you are. Happy Customer Service Week. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano.
Mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan. Iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi. Iko sorted. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabinet chario kati chario nyakurunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek kati tich adek nyakurunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Awendo. Kachopo tich ng'wen nyakurunga juang wakelo ni kama nene, yani TBT, kod thume mamit mokalo. Furahi the edition and thum kaliech. Loso kapuoyo nyakurunga juang. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Ben Yawa. Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 jig regular bleach at 745 shillings, down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings, down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings, down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Ticha ng'wen ka ticha ng'wen, wafwenyo teko mar pok mari. Ochalo like gima nasomo. To nasome polytechnic. Nena inajua kali tu. Kaka kora timeni. Pok opogore. Keto lere wi jogo mapile loko michgi, obedo ohala madhi maber kendo bedo yo mar yuto margi. Tigoni inspiration ayudo kuom jo Masai. Ineno. To ipuonja mondo an be no puonja mondo an be ang'e loso. Ochoko glass, machalo kaka takataka, to wachwakogi, kasto waloso gik mopogore madhi e ute mopogore. Ticha ng'wen ka ticha ng'wen, saa 2:30 okinyi. Mana e Ramogi TV. Kick by. Nyakwara Mugejuang dakika en 22 tok sadek marokinyi machiegni etwak e chenro mar mbako romo mar Komesa romo mar 24 mar Komesa nochakore ayango odiochieng' manyoro e kaunti ma Nairobi kae romo mabro bedo kadhi mbele nyaka chieng' tarik 9 mano mar dwe mar 10 ma higani. Romo makamano mano riwruok mar Komesa mano mar Common Market for Eastern and Southern Africa ne ochak kanyo kata riwruok mano mar Komesa ne ochak kanyo e higa mar 1994 mano e dwe mar 12 ka bende riwruok makamano ne en mano mar neno ni chenro mag ohala ahinya nyato e kind pinje 21 manitiere bwo riwruok mar Komesa obedo e yo makare. Achiel kuom gigo mane Komesa dwa keto kare en mar neno ni chenro kata lwasi mar timo ohala e kind pinje 21 manitiere bwo riwruok mar Komesa obedo nono kachiel kod chenro mar neno ni wechego mago mag import duties ahinya nyato e kind pinje makamago e kinde mag timo ohala bende obedo nono. Gino miluongo kanyo ni Customs Union kachiel kod trade promotion kata tingo malo wechego mag timo ohala e kind pinje manitiere riwruok mano mar Komesa. Kotudore kod romo makamano Nyakwara Mugejuang kaluwore ni piny Kenya ema higani obago romo makamago tok kanose bagi e pinyno mar Burundi to bende parni higani mar 2025 bang' romo makamano piny Kenya bende bro bedo kaka
kaw lemo mano mar bedo jakoma kata chairmanship mano mar COMESA. Mano tiende nang'o? To mano bro bedo ka konyo piny Kenya e chwalo mise mage ahinya to e sekta mar ohala. Te kinde maromo mar COMESA dhi mbele e pacho kae, jogo matimo helni matindo mago miluongo kanyo ni medium and small enterprises, gin to ginyalo yudo ber mane kowuok e winjruok manitiere kind pinje 21 manitiere buo mabul mar COMESA mar timo hala e yo makare. Mane momiyo kinyi makawuono kotudore kod twak makamano antiere kod welo ariyo, wendo wa Patrick Nyangweso jatatije maduong' ka National Taxpayers Association obobedo ka otudore kodwa kokalo e yor lony manyasani mar Zoom ka intiere pinyno mano mar South Africa. Studio marwa e county ma Nairobi kae antiere kod Kenneth Okwaro jalony e tudruok pinje maoko. Ang'eni Kenneth bende nitiere kod wanyalo wacho ni titles mopogore opogore ahinya to mago motudore kod wechego mago hala bende. Oyawre Kenneth, ichiew nade kendo machiegni twak marwa? Achiew maber, ichiew nade in? Ambenda achiew makare. Machiegni twak. Kamano. Nyakore muge jong'in bende akaw thuolo makende mar ruaki twak achwal ote paro penjo moramora kokale nambwa mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudo wachiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan bende nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Odur, mbui mara mar X ibiro yuda @Joyce Odur_. Kochako twak marwa yanga Kenneth, adwa ni wachaka mar mondo mi wang'is jopiny ni romo mar COMESA masani koro nochakore ayanga e pacho ka odiochieng' manyoro kendo bro bedo ka dhi mbele nyaka chieng' tarik 9 mano ma higani. Agenda mano mar higani mar romo mar COMESA en ang'o ahinya to masani makoro piny Kenya ma host romo makama? Erokamano. Ing'eyo ni COMESA en chiro maduong' kaka iwacho sama ni chako pinje 21 mane milambo mar Afrika nobiro e andika mar yawo boundaries gi mondo jogo matimo ohala otimo ohala e yo mayot. Koro gisebedo ka gitimo tijni higni 30. Omiyo kawuono ka gibiro Nairobi ka gidwa ng'iyo report ni kaka ne wacho ni trade promotion mane giwacho ni ne gitimo golo gigo masiro ohala e kindi pinje wasechopo godo kanye. To maduong' ahinya gidwaro ng'iyo kaka inyalo ti gi loch manyasani mondo omi ohala otimre mayot. Koro bura nitiere ndalo 4. Chieng' mokwongo nitiere bura mar ng'eruok mar jogo matimo ohala mar horticulture, gik miluongo jok ma bende notimore odiochieng' manyoro. Jogo matimo ohala e gik moko kaka olembe, maua, alote, gik machalo kamano. Mondo ging'ere gi jogo mantiere EU, kech market mar EU en ga market maber. But donjo e chiro mar yino tega kabisa nikech ging'iyo kaka nitimo japur kaka no pidho gigo koma no otie koneka gidonje market. Koro bura mano timre nyoro no ne en ng'eruok, jogi ng'eyo kaka jogo matimo small enterprises ging'eyo kaka ginyalo donjo e market mar EU. Kawuono nitiere exhibition ma jogo ma nitiere timo ohala mayore bedo to wacho ni an atimo business machalo kamae, gibedo kanyo jok moko bende no business magitimo from countries ma 21 gote. Koro exhibition obro timore kawuono, then bang'e aparo kiny tich adek bro bedo meeting mar Foreign Affairs Ministers. Mago jotelo mochung' ne tudruok pinje maoko mawuok e pinje duto. Pinje gote. Gima gidwaro timo, gidwaro loso e weche mag arita kwe. Nikech e higni 5-10 mokalogi osebedo ka nitiere tulo mang'eny. Nitiere Sudan, nitiere Somalia, Ethiopia, Eritrea, Democratic Republic of Congo, Rwanda. Ma seche ma nitiere shida mag arita kwe kamano, ohala ok timre mayot. Iyudo ka ng'ano madwaro dhi golo mola mantiere e Congo to nitiere tulo koro ok nyalo dhi. Ng'ano mane dwaro dhi uso olembege e piny mar chielo ok nyalo chopo nikech nitiere shida no. Kata wan watero ga chai mang'eny Sudan ma ndalo manyoche nitiere tulo mang'eny nyoche. Koro kiny gibiro bedo piny jotelo mag Foreign Affairs mondo giwach kaka ginyalo konyo siro weche mag arita kwe machandogi. Then tich 4
koro biro bedo heads of state summit mar jotelo mag pinje 21 go mabiro biro nikech kanya ma gibiro hand over gibiro miyo ker ma Kenya nikech wane ma koro wabiro kawo ting mar COMESA higa achiel mabiro mar bedo jakom mar COMESA higa achiel chakre kawuono nyaka higa mabiro koro mano e tich madwaro timore ndalo 3-4 gi lakini mang'eny magidwaro loso en ng'iyo kaka wanyalo tiyo gi opportunity kata to kata kapok wadhie kaka wanyalo tiyo kod opportunity mar romo mar COMESA masani koro bire pacho kae kendo nochakore odiochieng' manyoro bro bedo kadhi nyaka chieng' tarik 9 kata chieng' tich ang'wen mano mar jumani COMESA kochakore higa mar 1994 nyaka sani wanyalo wacho ni en higni 31 kata higni 30 nyaka ne los riwruok mano mar COMESA to priorities mage gin wechego mag free trade area customs unions kaachiel kod wechego mag trade promotions wanyalo wacho ni gik moko adek gi higni 30 sani bende riwruok mano mar COMESA osekonyo godo pinje 21 manitiere bwo mabul margi nitiere kama gisekonyo to waneno kaka wan jok mang'eyo waneno ni ne nitiere opportunity mang'eny ma ok gise tiyogo lakini nitiere kuonde ma gisekonyo nikech nitiere more business information ng'eyo ni ka in jaohala mantie Kenya kae ang'o ma ditim Rwanda kata ang'o ma ditim Zambia kata ang'o ma ditim Libya kata Egypt joko mantiere kanyo koro mano kama gisekonyo nikech gise kelo business information ne jogo madwaro timo ohala kuonde mopogore mano gima achiel ma gisetimo mar ariyo gisetemo timo gimiluongo ni harmonization mar trade procedures koro awach ni wuok ka idwaro dhi uso bege gi moko Uganda nyaka giwuok ka gidhi kale border ma Busia kachacha mondo gikal kanyo nitiere gik manyaka tim nitiere certificate manyaka ibedgo nitiere test manyaka gitim mag ng'eni gimidhi uso e pinyno be en gima ber ing'eyo gik moko ka standards gi gik ma kamago koro gima COMESA osekonyo be timo harmonization ma tiende ni kiwuok ka tidhi Uganda tiyudo ka standard go gin gik ma chalore kata kidhi DRC to ka chalore koro mano gimoro kendo ma COMESA bende osekonyo moro kendo ma gisekonyo en ni ing'eyo ni jok matimo biashara dwaro ga ni ging'eyo luasi mar kaka gitimo ohala sana wach ushuru ing'eyo ni sama ipango tiji dwaro ni pango king'eyo ni higa ni kata higa mabiro kata higni 5 mabiro abro chulo ushuru maromo nade koro gimoro kendo ma gitemo tiyo gi sirikende mantiere e chirono ni gi harmonize ma ng'at ma timo ohala e group ni te ging'eyo kata gin gi expectation ni policy ma country ni policy ma piny machielo ni biro bedo nade higa mabiro koro mago gik ma aneno ni giseteme lakini ng'eny ne aneno ni osebedo ka wan gi opportunity mang'eny ma ok watiyogo higni 31 mosekalo iwacho kanyo makare kendo adwa ni make gi kanyo wantiere kod opportunities mang'eny ma pok watiyo godo penjo en ni bende jopiny ja Kenya matimo hala an kaachiel kod in kaachiel kod nyakwara Mogi Ajwang' manenowa bende wang'eyo opportunities gi mar mondo mi romo makama korumo to jatimo hala nyalo wacho ni adira romo makamae okonya to kapo ni ja Kenya ke opportunities no ng'ame nyalo se kuom ja Kenya rem ng'eyo opportunity manitiere e chiro mano mar COMESA mokelo kanyakla pinje 21 yena mar mondo mi arwak Patrick Nyangweso jatatije mano mar National Taxpayers Association otudore kodwa achiel kachiel ka entiere e pinyno mano mar South Africa okinyi makawuono ichiw nade Patrick Nyangweso ka entiere pinya mar South Africa okinyi makawuono nyalo mana nyiso ni entiere boma mane South Africa kono to nyaka sani ma koro piny Kenya ema obago romo mar 24 mano mar COMESA mano kelo ber mane ne piny Kenya kaachiel kod pinje 21 manitiere bwo riwruok mar COMESA Nyangweso mondo mi watwagie weche mar COMESA e dala mar South Africa ka tane iluongo nango gi dholuo cha city mar Johannesburg ka be wapimo weche abiro ka mondo mi represent pinywa e weche miluongo ne Pan African Conference wawuoye weche mag
gero mwandu kata piny kaka inyalo kon piny mondo mi olos pesa gi miluongo ni domestic resource mobilization moloyo siko ka wadwa ola pesa awai to wan gi nyalo kaka piny kaka Kenya mar manyo yuto kata loso yuto wawegi manyalo gero pinywa. Mano emokelo pinje ka madhi mokalo 30 mondo mi wawuoyie kendo nakawo thuolo ni mondo mi akwa rusa matin alingra wawuoye bende ma e weche ramogi kaka wawuoye weche COMESA Summit madhi dala mar Nairobi. To Joyce kachiel kod jowinjo kakung'eyo ni COMESA oseyaro bade kuongo ne wan kanochake kane nying COMESA ni pok omiye niluongo ni preferential trade area. Osudo kanyo makoro jopinje jokanyo no ndalo ne gin 19 ka gibiro giromo to emene ugur nying mar COMESA ni Common Markets for Eastern and Southern Africa. To kineno pinje mantiere ariyo mayande nobedo Tunisia gi Somalia mayando donjo. Gini oseyawo wala malich ahinya. Kichaki nene ka COMESA gimochako tege ahinya en jo Africa pinje 54 manobedo dho ng'eny gi poko ratify mondo mi giwinjre ma dho ngere luongo ni African Free Continental Trade Area. Ma biro sama idwaro ni Africa uchumi mare oyarre malach. To ma biro sama weche ma Africa jomatindo go joma go wala matindo tindo miluongo ni small and medium enterprises ni kod midhiero mopogore. Ma biro Joy sama summit ni biro sama koro digitization bende bedo ni koro en a tool, a trade facilitation tool manyaka bed embrace. Tieni en gima nyaka jogo duto mago wala nyaka koro ti godo. To ma be biro sama Kenya be koro nose devolve structure mare. Omiyo aneno ni COMESA Summit madhi mbele na dala mar Nairobi boma ma Nairobi ni en gima nigi kony malich. Nikech kaka ung'eyo kakijno korumo tarik 9 kama to ker marwa ma President William Ruto bro yudo thuolo mondo mi obed jakom mar higa achiel e ndalo mabiro. To ma dhi miyo Kenya lwasi maber mondo mi president otigi sano mondo mi o influence gumoluongo ni trade policy influence e region ka kuom pinje 21. To kata pinje 21 kende onyalo yaro bade malach. Ing'eni Joyce COMESA kelo chiro mar 640,000,000. To king'iyo GDP mar COMESA states en gimoro kaka sani 1/1 trillion. Ng'eni ma king'iyo gi GDP marwa to gi market manie East Africa alone to kendo ma biro sama ber ma president marwa be kode ma bedo ene jakom mar East Africa community ma be nigi over 300 million kakoro nyo wariwo Somalia ka Ethiopia be biro ka. So king'iyo pinje wa mabe biro Joyce sama koro Kenya no bedo rated number beach iluongo ni top African rich countries. Pinje momewa hinya e Africa Kenya number beach. Mano king'iyo kwang'iyo the part of West Africa wang'iyo Nigeria, South Africa makoro antiere ni ichak ing'iyo Egypt malo kucho, ing'iyo Mauritius, ing'iyo Kenya. Ma bende biro sama Kenya king'iyo World Innovation Report keto Kenya namba 3 e piny mangima kuom pinyno ma ose adopt kata manigi rieko mambele e weche mag mbui gi kata mwaluongo ni trade digitization. Koro mi aneno ni summit mobiro e dala boma ma Nairobi ni oyawo wang'wa malach momiyo giketo gimoro theme magiluongo ni deepening digitization ma kawang'iyo weche mag supply chains te across for inclusive growth. Tena ni
ere kaka wanyalo rwako riekowa kata medo rieko malach mondo mi oting' ohala jomatindo kata manie diere, mondo mi oti kod tools kata migepe machalo kaka mbui gi makoro inyalo bedo kata ka in Nyandarua tiyawo wandi to isetimo gik miluongo ni value addition, tieni imedo bise kata ndhadhu mago gik migolo e puodho tinyalo keto e mbui. Moko chuno ne nyaka idhi e TV kaka koro Ramogi kama, moko chuno ni nyaka ikete gazet. Koro ng'at mani Zambia kucho ng'iyo kaka ohala nyalo timore. Kineno COMESA okelo gimoro ma ber ahinya mang'eno wadwa nosewuoye mwaluongo ne simplified trade regime. Tiende king'iyo kaka Kenya nyocha Somalia nodonjo East Africa to kendo Somalia ochako donjo COMESA ka. Inyalo neno ohala matindo tindo mineno sani oseyawo borders, omiyo kineno Kenya sani movement mar goods oelni matindo tindo gi kindwa gi Somalia oyawore malach. Kendo one border stop shop king'iyo kuonde ma border stop shop kaka magwa, king'iyo Ethiopia kucho, Egypt ka, Rwanda ka, Burundi, Uganda to gi pinje mamoko mag member states moluorwa, imiyo through one border stop shop mane jogi ne migawo mar Kenya Revenue Authority to gi migepe ma private sectors mabe ng'iyo weche mag ohala gini no support moyawo. Omiyo oseketo gimwaluongo ni trade ease of trade across the border. Osemiyo ohala madonjo e borders go obedo tich mayot. Problem ma pod wanyalo wuoye ahinya ma COMESA summit ni oningo wuoye to en gima iluongo ni foreign currency. Nitie midhiero mosemako member states gi nikech ka jo ohala dwa dhi golo gik moko Zimbabwe tikone kata Zambia oningo chul gi kwacha. To koro ing'iyo Kenya shilling, king'iyo kwacha cha kata gi dola, kwacha duong' ki iyudo ka kwacha ni nigi weight. Dola okawo gimoro 24.6 kama. To king'iyo mar Kenya tiyudo ka koro Kenya shilling kato ni piny, ndhadhu mare ni piny. Omiyo mae gimomedo bendi head of states karomo Nairobi. Magi gik moningo giwuoyie sana mondo mi obed digitized. Tieni kopo ni in gi pesa isekete card, in gi Kenya shillings, tidwa dhi ng'iewo gik moko Somalia kata tidwa dhi ng'iewo gik moko Zambia, to koro kwacha kacha in koro iran mana machine to en ma through transaction muwinjoru exchange rate ma dhi miyo ohala dhi bedo mayot. Midhiero matemo jiwo jo head of states kawuono ka bende giromo Nairobi nyaka kiny ging'iye infrastructure. E border waka 21 states ka infrastructure kosebedo maber ahinya. En lwasi moko bedo maber, yore richo, idwa ringo idhi Southern Sudan kucho, igolo track Mombasa, idwa kawo seche 40 ma kawo time. Nyangwe sadwa ni make magi kanyo matin. Adwa ni make mana kanyo gi matin. Kalo ni nyalo bedo ni ng'ado ng'wech pi ahinya. Wechego mag infrastructure bendo wabu bedo ka wachope yo makare. Mar mondo mi wang'ane ni wechego mag yore ahinya nyate kind pinje 21 bende subedo makare mwanyalo wacho ni nyayo hala e yo maber. To penjo machielo kaduoki twaka okwaro kinyi makawuono. Wang'eni romo makamae biro e kinde mabecho hala mamalo. Sani ng'iko chenro mag timo ohala ahinya nyato e piny mangima kalure kod tariffs mopogore opogore ma sani koro thung'o jopiny. Mano bende nitiere kaka inyalo ng'e ahinya nyate romo madhi mbele kachiel kod wach mar bende nang'isi ni maki ni japinya bende ong'eyo opportunities ma intiere godo COMESA kacha. Migepe ma wan go mag sirkal osetemo kabisa kaka department mar trade ma gitemo timo gimiyo ji information mang'eyo kuonde ma ginyalo dhiye market. Gitimo survey mar pinje mopogore ma ging'eyo products ma wan go, gigo ma wan go Kenya kae manyalo dhi. Koro gisetimo surveys go to giduogo ka
to gikono jo Kenya ni piny ma kamae nitiere opportunity achiel ariyo adek munyalo dhi to gi support be jok matimo biashara ma Kenya manyalo dhi kuondego matim biashara. Koro ang'eyo ni gitemo to pod aparo ni nyaka giti gi media kaka un gi mondo gimi ji ng'eyo, nikech ing'eyo ni ohala chiro maduong' kamae ni chalo kaka ng'at ma oyawo puothe, yawo gate puothi mondo ji odonji to imbe nyalo wuok idhi donji puoth jomoko mondo iter dhogi mondo chieme. To ka in ionge dhok manyalo dhi oko kuno chieme e puothe jomoko, to ne in emibiro hinyori ahinya. Koro mano shida achiel ma nyaka sirikandwa ni ng'i kaka timo. Seche mang'eny jogo matimo ohala Kenya kae wacho ni timo biashara Kenya ka osebet katek. Ma kembe mang'eny oseringo wuok mane ndalo moko nobiro kae nikech ne gineno ni Kenya ka kama ber minyalo time ohala. To gigo mamiyo en kamano, mokwongo en osuru. To mano osuru ma wan ema oketowa giwegi kaka jo Kenya. Osuru mani malo. Osuru mani malo matamo biashara, koro ng'ato neno ni atimo ang'o. Mar ariyo en energy. Koro bei mar mafuta kata mar sitima chando jogo madwaro timo medo ndhadhu ne gik moko, nikech value addition dwaro energy mang'eny. Koro mar adek en gima Nyangwe Soya wacho mar infrastructure. Sama wayawo chiro maduong' tiende ni wawacho ni gigo ma wan go kae water oko mondo wadhi yud dola wakel Kenya ka, to gigo ok nyal chopo kuno. Ka giwuok ka to ndara mawuok Kisumu madhi Busia romo kama diny kama, to loche opong'o kocha to moko opong'o koni. Koro mano gima sirikal nyaka ng'i. Kar dhi kucho to wadhi sign ni wayawo chichwa mondo jomoko bi, to wan watimo ang'o mondo wayaw ndara mondo ji otim ang'o, oter gik moko. Nikech ang'eyo ni nitiere ji mang'eny masani ong'eyo ni ginyalo golo kaka rech mbota miluwo e nam Lolwe kae, minyalo gol ka to dhi e pinje moko. Gigich mag rech ma igolo ga Lake Turkana ma iloso godo jogo matiyo usi mi itwang'o go jok ma oyang. Mago products mawuok e rech achiel. To ndalo mang'eny rech achiel wan kwaseluwo rech e nam Sori to sewe lori kele Nairobi ka wan watieko wach. Jalupo dok kendo kinyo chako dhi luwo manyien. To rech no ineno kaka gik mang'eny makawa medo ndhadhu ne rech achiel no. Wanyalo yudo rech mibiro cham mo export. Jomoko nyalo keto kambi maketo rech e tin. Ndalo moko kidhi e pinje ma oko go yudo jogo maluwo rech mar salmon. Gigolo rech e nam. To rech no nitiere moko mitero ma fresh, midhi chame e hotel, midhi chame e supermarket. To nitiere ma giketo kembe ma kanyo ma medo dhadhu ne rech no kanyo. Baso infrastructure molos maber gi sirikal miyo gitero bidhagi go e kuonde mang'eny. Koro gima sirikal nosetimo maber en yawonwa chiro. To yawo chiro kata dhi andika mar yawo chiro no en step mokwongo. Koro step mar ariyo me gima winjo Nyangwe Soya ne wacho maber en sirikal nyaka ng'i kaka wamiyo jowa mijing'o mar ng'eyo ni ang'o madatim mondo amed ndhadhu mar gigo ma auso, mondo kik wabed jogo magolo njugu e lo to wauso njugu no kaka en no. Nikech iyudo ka jomoko biro kawo njugu kwano to gidhi rego value addition, to gidhi giketo e tin to giketo stamp, koro oduogo ka ondike ni made in China. Ma koro wan wadhi nyiewe pesa mang'eny to njugu moyawo thoro ka. Ineno. Koro mago gik manyaka wakelo piny, especially counties. Ngeni counties wa tinde jok man gi telo mar agriculture. Koro nyaka walos, nyaka waelimisha jowa ni puro kekende. Nyaka wa elevate gik matimo wae puro kene ni kwa segolo bando kata kisegolo avocado kata kisegolo rabuon to initieko iniseuso. Nyaka wangi ka counties go konyo. Ingeni igni wasebet county igni 10. Nitiere pinje moko ma igni 10 go dikoro sani nitiere kembe 5 e counties wa mag Kaluo. Dikoro nitiere kambi moro Siaya ma en ogolo rech to oloso rech to export. Dikoro nitiere kambi moro Homa Bay, kambi mamedo ndhadhu ne gigo kaka mana wacho kaka rabuon kata njugu magolo kanyo. To ok wasetimo mano nikech ok wang'i the bigger picture.
ineno kane wang'iyo the big picture wang'iyo ni gigo ma produce kai wabiro tero gi e pinje mage nikech wan gi market maduong' dikoro konyo kendo dikoro medo kaka wanyalo benefit from COMESA nono to wabiro chako wadhi higni 30 moko kendo ni wayawo chiro to ok wayud malich gimoro kendo maseneno sama wayawo chiro kamae to konyo miyo opportunities ne jowa madwaro timo biashara ng'at ma odhi oneno ni oko kacha anyalo dhi yomo ji awinjo jok ma omo minerals DRC kata Zambia kata sani nitiere gimoro ni energy transition ma ji te ng'iyo kaka wanyalo tiyo gi lony manyasani ma loso gik moko kaka solar panels gik moko EV cars gik machalo kamano de sirikandwa konyo jogo ma mondo wadhi wakaw minerals go watigo kae walosgo gik moko kaka chips miwinjo sani endi gigo ya mana Kongo ka to gidhi Taiwan to ka giduogo ka koro gin microchips gin simo machalo kama to mago gima sirikal nyaka ng'i ni gibiro timang'o magiketo mondo jogo manigi ujuzi jogo manigi interest magidwaro eka wabiro benefit from market magiyawano maduong'ni nono nikech ng'eni sani king'iyo percentage mar trade ohala ma watimo ei COMESA ka tin kabisa en mana 10%. Tiende ni to ka bero winjo bed percentage ati onego bed 100 moingo kata 100 gik mang'eny wauso gin mafuta to gi minerals en mafuta mago jo Libya gi jo Egypt gi jo Sudan mago jok mauso mang'eny moingo ji ei COMESA ka to COMESA onego bed ni promote intra-regional trade. Tiende ni awuok ka tadhi Zambia takelo gimoro ka to ng'ato ya Ghana kilo na gimoro ka. Ineno nyoro seche mane nyoro tino ne waweyo wach michele. Kaka seche moko ahero kacha dong nitiere mchele mane puro kama lich dumara 12 ahero ne yelo. West Africa import mchele mang'eny magigolo Indonesia, China kuonde mang'eny go. Nyangweso ne wuoye wach Africa Continental Trade Area ma en koro en chiro maduong' ahinya moingo kata COMESA. Michele chando wapuro kani kichango mwanyalo puro ma okata ni ji chamo machon e chiro mar ahero kacha chande wauso mchele 100. To mano mchele ma wanyalo puro maber migolo ka titero pinje mag West Africa nikech sani waseyawo market makuondego onego beni yotwa golo mchele kae mwatero kuonde. Ichiwo ranyisi ni pinje mag West Africa ongere kaka giweche go mago mag mchele machimo kigole pinje go kitere pinje mamoko manitiere boriwruok mano mar timo ohala mar COMESA bende piny Kenya bende nyalo bire kod gimoro achiel mwang'ere godo ni mato wuok ga mana Kenya kadhi e pinje moko mago mag COMESA. Kata kamano kapok awinjo Patrick Nyangweso wang'eno odiochieng' manyoro romo makamano e kinde mano ochako ne en mano manokelo kanyakla jogo mane gin jogo ma uso maua kata romo mar COMESA mane ochako nokelo kanyakla pinje 21 mantiere Afrika ochakore ayango odiochieng' manyoro e boma mano ma Nairobi kae ka odiochieng' manyoro twaka ne geto jiwo kendo yaro hand maua kachiel kuom ohelni madongo manyalo wacho ni Kenya timo gi pinje mago mag Ingereza. Wawinja ne report makamano manolosnwa kod Lydia Okeyo. En romo ma ochakore ayanga kawuono mokelo kanyakla pinje 21 mantie Afrika. Romo mar COMESA mageto twak e wi yore timo ohala e kind pinjego. E odiochieng' ni mokwongo twak mano obedo ne en marango yore bero ohand maua olembe kod alode ma piny Kenya timo gi riwruog pinje Ingereza EU ma osebedo gi midhiero e kinde mokadho. Owing to recent challenges with stricter European market entry requirement, the government is strengthening compliance systems as well as seeking out new markets in other areas of the world. Kenya omedo chiwo singo mar yaro ohand maua olembe kod alode ma itere pinje maoko kendo tiyo kanyakla gi pinje 21 mag COMESA e loso chike mabiro tawo chenro mag ohala e kind pinjego. You have seen the growth in avocado, growing very, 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 very quickly. And we have no doubt that avocado is going to be one of the key export crops in the future. So with that kind of ecosystem that we have, it simply tells you that we have huge opportunities. All we need to do is partner properly with the regions, the rest of the world, the European Union, and then we expand growth. But also of importance is the issue of value adding our products.
because we, as much as possible, want to add value to each and every agricultural product that we are producing. If we add value, we create jobs. Jatend migao mar pur Mutahi Kagwe opoyo okang' ma COMESA osebedo kakao mar jiwo chenro mag ohala e kind pinje 21 mantie Afrika, ka koro medo kwayo nywako lwedo e neno ni chenro mag tiegruok e wi yore makare mag timo ohala ojiwore. Romono biro dhi mbele kar bagro ma KICC nyaka tich ang'wen jumane. Patrick Nyangweso ka intiere boma mano ma Johannesburg e pinyno mar South Africa kinyi makawuono winjo kanyo kod odiochieng' manyoro romo makamano kano chakore nen mano mar jiwo ohala mano mar timo mar uso maua kaachiel kod olembe galode ma piny Kenya thoro timo kod pinyno mano mar Ingereza. Wanyalo wacho ni mano kende ohala kata ohala mane ma wanyalo wacho ni piny Kenya kata mwandu mage ma piny Kenya nyalo wacho ni wuok e pacho kae to kokale chiro mano mar COMESA johala manitiere sekta mano mar uso mwandu makamano bro bedo ka yute yo makar nikech kiwinjo kanyo ohala no mano mar horticulture kata mano mar maua kaachiel koda olembe galodo kosebedo ka timo maber ahinya. Nyangweso. Joyce zero kamano ing'eyo ne kawinjo kaka waziri Kagwe twak e weche mag horticulture ma confirm achiel kuom key deliberations ma head of states ang'eyo ne dhi wuoye nikech ma mise achiel mene COMESA member states noketo kata romo mokalo king'iyo ne giwuoye kaka gidwa strengthen horticulture within the region mondo mi attract kata ochopie chirni mag EU kendo kata kwa weyo Kenya tenge Kenya bedo ni en achiel kuom pinje 21 mane e galamoro mar chiro maduong' mar COMESA ne. Horticulture en gimonego bene wa invest kabisa. Gima paro ni chendo Joyce ni apane wa wuoye ahinya. Adwa jiwo kandwa ni giwe wuoye ahinya. It's better to fail at something than succeed at nothing. Kawuono kata mana avocado mineno mano chak miwacho ni wabere. Joyce kan ya studio ka yor ng'ato e chiro moro amora e dala mar boma ma Nairobi kanyo ng'iew ne avocado. Be sama watere loka onego bed ni jokorwa be jo Kenya be yudo thuolo be chamo the surplus. Ibodo ni avocado onge. Avocado onge masani piece achiel e Kenya they at 70 shillings. Achiel kama dhi at 70. Kona ni families adi manyalo ng'iewe. Koro gima natemo mondo mi wawuoni ere kaka wanyalo diversify. Ere kaka wanyalo medo yaro bedewa malach. Nikech kata obedo ni wan e galamoro ni to president wabiro mana konyo kopo ni obede kom ni kapo ni nitiere products minyalo usi. Samo wuoye ni Joyce e region ka kata kapok wawuoye EU. Chiro nitiere gima onge ni gimidwa tere chiro ni. Weche mag uchumi waluongo ni demand and supply. King'iyo the demand is there. Supply no ema onge. Nikech kata wewe kata mana tero EU. Egypt ka dwaro gik machalo alotego marom nade. Egypt ka dwaro avocado machal nade. King'iyo Djibouti the same. Onge gima gipuro. Omiyo kata mana kapok waparo EU, of course ang'eyo ni ober under the FTA agreement. To ningo bende wakuongo wa utilize chiro manika. Omiyo ayiego wadwa ma jatwak ne wacho ni kapok wang'iyo kata mana yaro batwa malach. O pasente asilimia adie COMESA ka kende. Iwinjo kata ko confirm ni adieri en less than 12%. To king'iyo mar Africa kende is less than 17%. To king'iyo percentage magogo wala, king'iyo machalo EU, king'iyo Britain, king'iyo US, king'iyo Dubai ka, king'iyo Saudi Arabia, iyudo ka en percentage 50 gi wiye, moko 58, moro 68, moro 54%, moko 47%. Nyiso ni jo Africa poko yiere ni gima opure Africa okinyal golo Kenya midhi uso Zambia kata Zimbabwe. Akwayo jotelo karomo e dala ma Nairobi nigi wakwongo wayiere ni onego bed ni waketo appetite mamalo kuom Africa products. Africa for Africa
and Africa for Africa products. Ma kosetimore eka kibro neno jopinje ma oko gi bende masungu go be bro temo hero gigewa. Joyce wanyisi the truth. Ingeni kawuono samwa wuoyeni. South Africa kumantiere ne kumilose wine maber malich. Tibro yudo ni Tanzania butwa kanyo golo wine Italy to the tune of around $171 million annually. King'iyo DRC Congo mabe member mar COMESA ka mondo migi cham gweno gigolo Brazil to gweno kata Malawi ka iyude gweno kata kibiro Botswana ka iyude gweno, kibiro Zimbabwe ka iyude gweno, kibiro Zambia ka iyude gweno, nyaka Kenya. Koro ngoningo beni jopinje wa African leaders karomo to giwinjre gimoro achiel ni kapok Aerobad ni nyani ke ng'eny small and medium enterprises onge pesa manyalo tero mwandu gi oko e pinje miwinjo miwacho go. Ing'eni na logistical challenges. Ang'o makwongo parwa mondo wa utilize chirni mabutwa gi emomiyo neno ni yaw gigo yaw SADC, oyaw EAC, oyaw COMESA ni, oyaw EFCFTA. Magi oningo kwongo beda oketo e lwasi maber marwa. Machielo mapani monwa ahinya en weche mag dhaw kata mana koko machalo insecurity issues. Ma be aparo ni damed jiwo leaders ni ka giromo kawuono giwuoyie nikech business only thrive environment mantie peace. To ka peace onge koko ket dialogue neno gimatimo East Lubumbashi, gimatimore DRC Congo ka to gi kuonde mamoko mono ohala mondo mi owuothe yo maber. To pinje wagi bende ji wawundre ni waromo, declarations bedo itimo, king'iyo last COMESA summit, declarations manotim, oningo beni kapag gichako wuoyo agenda masani, ging'iyane ni what has worked out well, kum declarations mane wawinjore, ang'o mosetim to ma kapok otim, ang'o moningo tim, mondo mi kata ka gichako gimede weche mamoko, tiyudo ka maka noseting malo. Aneno ni magi yore makopo ne wang'iyo, to dhibedo maber. Machielo madwana wuoye. Ing'eni COMESA noyawo gimoro ni COMESA Federation of Women in Business. Mine nyalo. Mine in Africa are very innovative. Kuro under COMESA Secretariat ka COMESA Federation mar Women in Business. Country chapters kata member states ate mojiwo gi kaachiel gi weche mag youth jomatindo mondo mi gibed gi youth agenda forums magiket technical team mabro monitor before another summit nito weche mag jiwo mine matimo wala kata women in business dinade weche mang'iyo weche mag cross border payments to dinade mondo mi commitments ma countries giobedie makopo ni Kenya kiny wachako tero gik moko Uganda to kwaneni border wakata gige Uganda to donje Kenya mayot to mag Kenya kadwa donje Uganda to en uwi ineno kwa mfano nikawa wuok mekwa ka jo Rwanda to kela mekgi to wan kod atero Rwanda to en uwi to wawacho ni wan under COMESA. Oningo beni wabedo gi that free movement of goods and services across the member states ma onge impediments gik moko matindo ma weche mag ohala maluongo ni NTBs ma oketi chiel moko mochako keti to ji osewinjore ni chiche wagi oningo yaw ma dhi konyowa odhi kelo innovativeness. Mogika kwayo government o invest neno Joyce ne wachako gimoro Kenya kanyo ni county industrial parks the kind akwayo minister Joseph na mar trade ni ochieri e gini neno county ne wadwano wuoye ni samwa wuoye ni devolved functions onigo beni Kenya wasungo products oken mana flowers every now and again the globally nitie more products mwanyalo tero oko ka watimo value addition teni komed ndado kato bed mana mag tomatoes gi galote gi obeda lote minyalo pur nyachon kienyeji gi bet gi teko ko kama lich kibiro kata jandes baka mondo chama lot dek ichalo mana ngama dwa chulo school fees. So magi gik ma county aggregation and industrial park gi akwayo mondo serikal oketie maino margi mondo mi each county osungie gimoro ni bed gi products monyalo tere pinje maoko mai mabro yawo bede wabro create employment mai mabro yawo bede wabro kelo innovativeness mai mabro yawo bede wabro earn more foreign exchange
to ma be mabro kelo county development mondo mi wares ni winjo ka koni mondo pinywa ka Kenya oyud thuolo gi expand on tax bracket mondo piny odongi joma chulo osuru dhi malo to bende osuru no bende nyaka bed on a policy based nyaka bed progressive osuru michulo nyaka bed very fair osuru michulo nyaka bed equitable mondo mi kik oiny jopiny nikech osuru kichulo onego bed ni ichule mondo mi une berne aeto jo sirikal be onego bed ni osuru mwachulo gitige yo maber mondo mi kaka sani nitie kode kaka low season masani obiro ni gichiw inputs nikech kichiwo fertilizer to kimiyo farmer kodhi odhi fertilizer ne odhi pidhi ang'o lobno koseketo fertilizer odhi pidhi ang'o nikech bech kodhi ni malo magi madang productivity no bed malo aeto ubro yudo ka koro lwasi mar ohala bedo maber to Kenya export more products outside the country within COMESA to kata EAC kata mana under EU agreement aseneno US pesa nene discussion jatelo ncho dhi kuro giwuoye ka gi ratify that trade agreement be the open more opportunities in US market to wadwa tera ang'o kata kopo ni gi ratify magi gik monego beni COMESA summit ong'i candidly kabisa sama koro Kenya oyudo thuolo mabe koro gibe gidhi bede komni wadhi bede komni ni ang'o ma wadwa tere kata policy trade policy mane wadwa influence Iwacho kanyo makare ahinya kendo anyalo wacho ni mage moko kuom mise ma seche moko wayango kata winjo bed ni piny Kenya dhiro ahinya to sani ma jatend piny Kenya William Ruto ema dhi bedo jakom mano mar riwruok mar COMESA bang' ka romo ma kamano oserumo. Anno kibwonjo kwaro e kinde mane Nyangweso loso kata kamano ing'isa ni wakaw yo madundo gi sani to penjo mabende Nyangweso penjo kanyo bende gin products mage ma wan kaka jo Kenya ka ber to anyalo kete gino miluongo kanyo ni value addition mar mondo mi kiko bed ni en mana weche mag maua kende wan bende watere pinje moko ka achiel kod pinje manitiere riwruok mar COMESA mwandu moko manyalo konyo e nyayo ohala e kinda pinje manitiere riwruok mar timo ohala mano mar COMESA wakaw yo matinya kwa Ramogi Ajwang waduogo kik idhi mabor. Looking for unbeatable deals? Citizen Duca has you covered. Get 1.5 GIG regular bleach at 745 shillings down from 798 shillings. 800 grams bar soap at 205 shillings down from 230. And 200 grams toss at 79 shillings down from 105 shillings. Shop conveniently on citizenduca.com or on the View Sasa app and have everything delivered directly to you. Citizen Duca, the home of discounts. Citizen Duca, the home of discounts. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora. En ranyisi ni ringreni wuoyo kodi e penj laktar walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakelo ni paro mag jomolony to wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani kochopo kar food allergy kae to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo koro konyono to onyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek ma ok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero.
Machiegni kendo nyakwara Mugia Jwang wadhi mbele kod twak marwa kotudore kod romo mar Komesa madhi mbele pacho kae kendo romo makamano bro bedo karumo chieng' tarik 9 ma en chieng' tich ang'wen mar jumani. Romo makamano timore kar romo mano mar KICC bore Nairobi kae, romo mar 24 mar Komesa ma okelo kanyakla pinje 21 manitiere e bwo mabula mar timo ohala mar Komesa. Komesa en Common Market for Eastern and Southern Africa mane ochuo kanya higa mar 1994 mar mondo mi olos luasi makare mar timo ohala e kind pinje 21 manitiere e bwo riwruok mar Komesa. Kaponi kitudri kodwa gi sani antiere kae kod Wela Rio, antiere kod Kenneth Okwaro jalony e tudruok pinje maoko, kachiel kod Patrick Nyangweso jatatije maduong' National Taxpayers Association otudore kodwa ka intiere pinyno mar South Africa. Kapok nwadhi e yweyo moro madundo kwara ng'ene nitiere paro moro mimako kotudore kod gima Nyangweso nowacho. Kata kamano gin mwandu mage kendo ma piny Kenya nyalo sungore godo kata nyalo bede godo kod nyadhi ne wan bende kaka jo Kenya kopogore kod maua, alode, olembe bende magi mwandu ma watere pinje maok. Nikech ang'eyo ni piny Kenya kae gik moko kaka chai kachiel kod kahawa kata majan mar chai kachiel kod kahawa bende gin mago gik mipidho e pacho kae. Kata kamano be gisebedo kod chiro maber ahinya nyate e chiro mar Komesa. Gima naparo kane Nyangweso loso en ni chiche ma wadhiegi kaluo kidhi e chiro odhiambo tudoro ni iyudo ng'at mobiro uso rech, to nitiere ng'at moro mobiro gi alot, to nitiere ng'at moro mobiro gi mogo, ng'at mobiro gi pat, ng'at mobiro gi sabun. Ka chiro tiyo to ka chiro achiel en chiro ma ji te uso alot kata en chiro ma ji te uso dhiang', mano ok chiro. Koro shida maduong' mantiere e chirni ma wan go mang'eny kata wach ni Komesa, East Africa Community kata mana Africa Continental Trade Areas nyaka sani en ni waredo line e chiro wate to wauso gimoro achiel ama gik machalre. Ineno kiwacho ni gik machalre gin gik machalre mage. Koro kaka e Komesa ka wadwa uso chai wan ji mang'eny kata wadwa uso fisheries kata gige rech. Koro mano gima chandowa nikech Nyangweso ne wacho ni ang'o momiyo ok wanyal uso kiwan e Afrika ka. To shida maduong' en ni wang'a us ni gima in go. Ka wan sori to in omena to an gomena, ang'e us nang'o. Ang'e us nang'o. Ineno. Koro emomiyo wach mar medo ndhabuno en gima duong' ma ker mabiro kae kiny mabiro loso onego ng'i kaka wadwaro medo gimiluongo ni manufacturing economies magwa, nikech manufacturing no e gima loso bidhaa kata products moko mopogore gi gik ma wariedogo e chiro sani. Namiyi example, kuonde ma oseyawe chiro madongo mosetiyo matek maber, nitiere moro ni nitiere US between America, Canada gi Mexico. Chon niluonge ni NAFTA, tinde iluonge ni US Mexico Canada Agreement. Iloso mtoka, to mtoka achiel miloso dweche 8, mtoka achiel ni biro dhi Mexico loso bodine. Obiro wuok Mexico odhi US iketone electricals. Obiro wuok US odhi Canada itimone full certificate gik mane iye mtoka achiel. Tiende ni nitiere jok man gi ujuzi mare mtoka ni e countries gite mamedo kelo value ne gari achiel. Koro mano gima nyaka watim economies wa mantiere e region ni. Tinde gisechako timo kaka East Africa Community kata AU gi encourage pinjegi ni nitiere gik ma unyalo timo together. Ineno. Koro kaka DRC to gi Zambia man kamoro achiel to gin gi minerals ma kaka lithium ma inyalo loso battery ma sani winjo ka itiyo go e mtoka moko idwa tigo e simogi. Koro ikonogi ni wang'e a regional perspective. Ok ni un Kenya kato udwa timo gigo te makata ok unyal. Ineno. Ne wan gi refinery mar mafuta Mombasa ka. To Uganda nonwang'o mafuta. Ang'o momiyo nyaka Uganda ne dhi los refinery margi kendgi. To moro ni Kenya ka. To moro ni ka. Mano onego beni mafuta moyud ka ni e Sudan biro e refinery wano. Moyud e Uganda biro e refinery no. Koro wan wamiyo gi opportunity mar just doing the refining. Ma biro kaluore ni pinje mag Afrika pok oriwore maber mondo gine kaka gin bende ginyalo nywako lwedo gi konyre. Mane point madwaro wacho next. Ni
siasa mar pinje wagi pod en siasa mar kenda. Ineno kaka seche ma wayuayore gi Tanzania ni kawuono ji owuok dhi gi gik moko dwa kalo e boda to kawuono gichung' nikech president kata nikech ng'ato owacho kocha cha ni chunguru giko, nikech pok wawinjore kaka jo Afrika ni wadonjo e chiro ni mondo chiro ni oti nyaka wawene ng'ane ma en gi strength e kono okel gima chalo kama, nyaka wawene ng'ama nigi strength koni otim gimoro. Koro kerwa mag pinje Afrika gi be nyaka biye mesa mayiere ni ka gisendikore gimoro to nyaka gi implement gino. Koro nitie gimiluongo ni non-tariff barriers machando ohala kabisa. Ok ni sirikal otami, lakini king'iye maber to sirikal notimo otami, nikech ng'ato nodhi gi lori Tanzania odwa duogo kae gi kitungu, to kapok owuok to kwaye license moro mane ok ong'eyo ni idhi kwaye ka koro en kuro. Koro ni expect ni ng'ani duogo kae gi 1 week to kelo ni otungu tiuso kendo chako dok to bet kuno tweye kuno 2 weeks. Mago e gik miluongo ni non-tariff barriers matamo ohala mondo nyag. Non-tariff barriers gi be nitiere kaka inyalo ked godo e riwruok mag pinje mane komesa ni? Mano e gik mokwongo ma sama udonjo e gik miluongo ni customs union kata free trade. Mago e gik ma ji donjo ne kanyo. Golo tariffs number 1 to gigolo non-tariff barriers. Wang'e ni custom unions gi achiel kuom priorities ma komesa ne nitiere godo. Be osekete kare nyaka higni 30 sani? Gitemo. Momiyo sama nachako nitiere opportunity mang'eny mapok watiyogo, to some of them gin gik miwinja wacho ni siasa ma wagoyo kaka East Africa Community ka en siasa matek ma seche moko ki understand. Nwawuok ka ma wawinjore gi jo Uganda ni wadwaro gero pipeline, ne giyudo mafuta Hoima okale biwa kae Pokot to dhi Lamu, to wan ne wantiere gi refinery to wan gi port mondo dhi dong ne gitamore magi loko pipeline gi koro kalo yo Tanzania route mabor madhi nyaka Tanga, nikech ndalogo winjruok ne ok yot e kind sirikandwa mandalogo gi sirikand Uganda. Matiende ni siasa be pod ok wagoyo siasa maber mar dongruok mar jowa kaka jo Afrika. Maseche pa wang' gibet ka e kiny jo foreign affairs ministers go to gi ker mabiro wuoyo tich ang'wen nyaka kongi ni gima siro ohala kigolo tariffs gin non-tariff barriers ma gin giwuon gimiyo timore, nikech gin ema gi allow customs officers kore gin ma gimiyo ji instructions. Asewuoyo wach Tanzania ahinya mos. Nyoro kae ni winjo ni Tanzania wacho ni giban jok matimo ohala matindo tindo e piny gi joma ok jo Tanzania. Jok ma ok jo Tanzania. Kane wago kuku to gidwa goyo ni no kwa wach ni no wacho ni gin jo China gi jo Turkey. But ng'at mane pango ni dwa dhi timo biashara Tanzania ko winjo gima chalo kamano dong igole chunye. Ineno to mago gin barriers ma ok ondiki e karatas, nikech gin siasa ma jo siasa mantiere go, nikech sani jo Tanzania dhi e yiero maduong' mana kaka karwa ka iwinjo sama ji dhi e yiero iweyo ji timo gimoro moro nikech jo siasa dwaro ang'o? Kura. Koro sani gin gimanyo kura to decisions ma seche moko gikawo siro ohala. Koro gima nyaka watim, nyaka walos gi leaders wa mag Afrika ka ni sign gigi yot, gise sign mang'eny. Ni winjo ni wachako gi preferential trade area, wadonjo COMESA, nitie moro miluongo ni tripartite trade area magikawo COMESA, EAC, SADC nitiere Africa Continental Trade Area. Wan gi wegi wan gi agreement gi EU, wan nyoche wan ne AGOA to wasetimo wang'o en ohala mane mwatimo Kenya kae ma gigo konyo wago. King'iyo maber tiwinjo ni pod watiyo 10% of trade area kanyo. Kata AGOA morumono we did not iwacho ni ok watiyo gi more than 11% of the opportunities. To sani to koro wago koko matek kaka Trump golo kata AGOA dhi rumo ang'o ma wadhi timo. But if we don't use those opportunities kok watiyo kodgi sama gintiere nyaka wadog wapinyre gi chien.
Yiena mar mondo mi arwak Patrick Nyangwesetu ka intiere pinyno mano mar South Africa. Winjo kanyo paro maleo ma okwara mantiere gode studio ka bende osechwalo. To bende ng'isi ni mag paro moro mano kotudore kod wechego mago mag infrastructure. Penjo en ni nyaka sani higni 30 koro nyaka ne los riwruok mano mar COMESA. Ang'ini wechego mag infrastructure pokwa lose matut ahinya. To ere kaka wechego mago mag infrastructure sani koro wanyalo wacho ni osekelo ng'ikruok ahinya to e kind pinje 21 manitiere bwo riwruok mar COMESA. Mowinjo bed ni twake kata ikete maino e kinde ma jotend pinje 21 bro bedo ka poro wach e romo mar 24 mar COMESA madhi mbele pacho kae. Nyangweso. Erokamano Joyce. Ing'ene mondo mi owalo timre maber en ka mwandu inyalo chora mapiyo piyo ka chopo kumachielo to chopo kumachielo. Mae gima dhi facilitate kata enhance COMESA states business kata trade. To esa mwauwe ni na achiwo ni mana yo kende mondo Joyce mondo igola mwandu ni Kisumu kata ka ginalote ni dwa tero gi boda mar Uganda gi Kenya. To ka in gi lori kopogore gi weche mag midhiero kata mag osuru ang' chungi jo Kisumu chungi rie ni tol chake sud jo Siaya rie ni tol portals go barindasi gari dwaro dhi asara tielo muoch koro yore karicho to kata mana uso mwandu wa Sudan ka kende bedo matek. Pod yie nanuo gimoro achiel ni demand to nitiere dwaro mar mwandu e Afrika kata COMESA states ka nitie gima onge kata matin mong'ikore en supply. Mondo mi tera mwandu ni gol Kisumu kende kata igol mana Migori tidwa ng'ado goyo moki kaw ndege ni tero Southern Sudan mi chopi mangi usi miduogi en twara nikech weche mag infrastructure. Omiyo member states karumo kawuono gingi kaka African Development Bank noningo walunge na dwa weche moko mag trade financing to kata mana mondo bengi mekwa machalo African Development Bank to gi bengi mamoko kaka neno sani kata mana jo ilongo na penyo Egypt aneno sechako yao kata mana bede ne mag bengi moko matekre gi ng'eny e dala mar Nairobi. Oningo beni gikwongo ging'iyo mondo mi giti gi serikal mae gima ne President William Ruto kano yudo komni to o influence banks wagie mag Afrika gi mondo mi oket maino kuom gi weche mag infrastructure ken yo kende wang'iyo reru wang'iyo yore wang'iyo weche mag digital platforms gi mago duto infrastructure wang'iyo tudruok kaka inyalo tudori kata gi joma nigi Lubumbashi kocha Eastern DRC Congo ere kaka ditudri kodgi yo mayot mago duto are infrastructure ken barabara kende miriembe gari. Koro wang'iyo weche mag ports ere kaka time chal nade mondo mi gol mwandu mangi chop Mombasa port ichaki gol gi Mombasa port idwate chako tero gi Kisumu kani golo kata mwandu go Djibouti kocha oningo beni time kik budh ahinya nikech aito clearance magi luongo ne trade facilitation elements oningo beni gin gik ma sirikal keto policies kata lwasi makare mondo mi jo ohala kik kaw time ahinya ma mwandu gi kethre kik kaw time ahinya mondo mi gichop kuma idwaro gie. Koro magi nyaka losi nikech Joyce king'iyo pinje mosedhi maber ahinya manyalo pimo ni masewuothe to kendo aseng'iyo kaka gitiyo maber. China mwandu ka China king'iyo gima ne China investe kabisa en infrastructure mondo mi fast track trade nikech obedo trade enabler to gi weche mag mbui meneno na wuoye ka digitization of trade emomiyo kata within the provinces in China mondo mi gol mwandu chacha kidwa tero kata mana Gwazu kocha yudo ka en gima time kaw matin malich nikech air inyalo tero go very fast. Koro governments mag COMESA oningo ng'ene to lwasi chal nade
ka gik mane wawuoye go wadwa kaka fresh nene kaka vegetables inyalo kaw time machuok nade mondo mi bolgi e chiro moro kaka sani ing'eyo ni Comesa pod nyalo tero Comesa member states wala ni Africa kineno Ghana ka kende Joyce Ghana ka kidhi Turkana ka dhok miyang'o ibolo pien mineno miketo kanyono pien no nigi chiro malich Ghana ka gitero kata mana EU gitero Ghana ka a lot of money piena hai mineno motuono ende mikasi kocha mama makolos ni to soup ichwade soup mabe koro mano be enjoy lunch malich ere kaka wanyalo timo kata mana research mondo mi waket mayino bende research kaka member states ma Comesa mondo wang'e ni products mage kata goods mage kata services mage midwaro in which part of the country adwa mi mfano kidhi Lubumbashi tani kawuono ga brush mar gorangi gi rangi mar kiwi meneno ni kioponi mani nyalo supply Joyce kawuono miyudo quantity maber iweyo kata tich Royal Media a lot of money kitero Kiberit kende Southern Sudan a lot of money teni information mondo mi ere kaka government nyalo invest mondo private sector do invest in research mondo mi wami SMEs wami jo wala mama kwa luasi maber mwanyamiyo gi real time market information dissemination mondo mi ging'eyo ni ma e gima dwarore chiro ni sama chalo kama nikech kaka winjo wadwa nowacho inyalo ting'o alot ni itero Zambia to kare kia ni Zambia puro be ji nyoke inyalo puro njuki itero Malawi to kia ni Malawi ema njugu ai kabiro Nairobi kata kabiro Kenya so gik machalo kaka trade information go through research onego bene wa invest so much mai gima danke to lwasi maber mar Comesa to ka wabeda ni wan nyose yawnwa chirni idwa tero gimoro kumoro idwa gole ka itere Burundi tikiadi Burundi kuro be jogo be wato nyokayo watermelon kodi tingo watermelon en product manya kethore mapiyo ma kisungu luongo ni perishable to nikech ni onge gi market information kata market research okitimo ayudo ka in gi problem machielo moningo bene wa invest in infrastructure so much mabe aseneno ka pinje kaka neno EU miyo wapa koni kidhi neno Germany gi Belgium mondo mi gol mwandu Belgium kidonjo go Germany gik machalo nantari pare kono gin ne gisegolo gigo te inyalo ringo Austria inyalo ringo Italy inyalo ringo Belgium inyalo ringo Germany and across all those other countries moloso EU freely emomiyo pod wawacho gini gin gi market ne ke Comesa products but mano nyalo timore kata mana e Kenya ka kwa invest in infrastructure kaka mara trade online digitization kata online marketing abro nyisi ni madhi kelo digeng'o midhiero mang'eny kendo dhi yawo opportunities ne jowalawa matindo kata mediere kata madongo mondo mi giyud kaka ginyalo kawo mwandu gi to gitere pinje mamoko mayot nikech sani neno ka Egypt to invest so much in the trade digitization sani ng'eni kata products mancha nigolo China sani Egypt maloso king'iyo kata mana construction materials tie ng'eny ji ok igol China igolo mana Egypt ka nikech gi-enjoy under Comesa platform to wan wadwa enjoy ang'o ni koro ni wan wadwa bedo import nation ka romo ni dhi mbele to jowala mana neno ka bende nyoromo kanyo mang'eny gi be ang'eyo onego bende giwuoye mang'eni Kenya wawinjire Kenya products top 10 products mwadwa tero chai kiang'o maua mago traditional nini majino se wuoye jadi manyalo bedo gi losa ani manyalo puro chai tin e Kenya ka but farms maingo matindo go how innovative can you be mondo mi pur njuki kar ni njugu nyaka Malawi ka bichop Nairobi ka gole Nairobi tere Kisumu ka ng'iewo njugu Kisumu street to lobe in godo inyalo puro how fast can we really be very innovative lastly an investment is also in technology mondo mi wayud fast maturing products nikech traditional gik ma pod jowa pod komo kawo muda mang'eny koth bende sani Nyasaye pimo gi ratili nikech ka pod irito koth mang'eny no tiyudo koseng'adore koro ere kaka wanyalo invest in a lot of massive research gi technology mondo mi government invest gi private sector bendo support government gi invest so much and development partners mondo mu waket our country to be not an import nation kata consumption market mondo wabed production market by investing so much
to wang'iyo to wanyiso jopur ni look samwa chalo ni magi kothe monego pidhi kothe gi have been tried and tested gin fast maturing to productivity mar gi ni malo aiti bro yudo ka koro wabedo gi milongo ni surplus jo is country mora kata bede Comesa states gi koka ginyal bedo gi surplus then onge seche ma wabro wacho ni we are better off nikech pod wabro bedo mana begging nation nikech kuonde economies mira no mosetiyo maber go kata king'iyo Hong Kong ing'iyo Denmark I can mention many king'iyo gi mosebedo maber kata mana gi uchumi ma sustainable ma thrive ma create employment for their youth and women mamiyo ji okichandre reduce weche matindo mag koko kata kuoge gin countries mose invest in technology ma yudo kata ken farming we have mechanized farming o ki traditional one ma pore dwa dhi puro tiketo kodhi moro migolo nyadero ni ka chieng' wuok one week osenege te you lose hope koro magi gik monego beni watimo aito government okony ji on storage facilities get nitie gima bende affect Comesa states post harvest losses ng'eny countries the 1 month ago na Zambia I took time at their farms kineno kaka gitimo sani government o invest on storage facilities tieni golo gik moko titero facilities go koro mondo okagi kethre kata ken rech jo Israel sani koponi no kata Comesa ka rech kende koponi neno ma ji sani timo caging ni ka wanyalo yudo ni obedo improved en gima nyalo konyo Comesa states mokni rech wachako gole pinje maoko then away storage facilities aito gima nyaka bende wachak wang'i so much en gima na ngone common user facilities Joyce ema koponi Comesa states including Kenya or investing tibro yudo ka inyalo loso mwandu ni wawinjo ka minister Kagwe Lee minister for trade bene wuoe weche mag value addition diagi team value addition namo to nyi puro eka chie ionge gi pesa ni penyi ikawo loan to loan no bende interest bende ni malo machines ok nyal ng'iewo koro gima nyalo konyo countries wa Comesa states and investing in common user facilities tirani kokete kaka Siaya kacha itingo giri golo unja titero kacha gimomiyo ni common user facility titero ni juala ni kanyo gik mamoko ko karatas gene ko government county government ose invest imedo itimo value addition itinge idhi online nyathini moro manyoti ko form 4 kata motingo university moni online marketing iwinjo ni gini dwarre lower Uganda kata lower Eastern kata mana Southern Sudan kata idware mana Somalia tikao itero ken makami ni puro yiendi tiloso makama ber tisetimo value addition week timo grading inyalo gole titere use Mogadishu and you get a lot of money so common user facilities nyaka Comesa or design a mechanism magidwa keto goni to ere kakinyalo tim mondo mi countries wa obed competitive gima podwa lack Joyce and competitiveness in our countries competitiveness is very low then on non-tariff barriers oningo wa strengthen trade monitoring system is very very key magi gik moningo bene wang'iye borders wa wanyalo train kata mana SMEs government can absorb some of the charges mondo migi develop their economies very fast yet to absorb some few days kata some few years Joyce na neno Congo Brazzaville an example ma aneno kaka ge support SMEs kata even Lusaka ka iyudo ka SMEs register business kawuono to in Kenya I register go kawuono to kawuono is today is October by November idwaro kuomini secha ko chulo usuru kendo yudo ka county government rogi ka national government rogi ka idwa ngipi in kia mo itimori nade then iyudo ka koro SMEs wa they don't see their fourth birthday kata third birthday gito bang ndalo machuok oningo beni wa so we give them tax holidays ma wan kaka National Taxpayers Association ma gima wa advocate wa so taxes mag small entrepreneurs mondo migi yud more time aito wa miyo gi low interest rates wa wuoyo gi CBK kata commercial banks to regulate this then training be miyo gi sufficient then within 5 years
gin joma nyose employ between 1 to 50 people, then gise expand their businesses. Kwa keto ge tax bracket, then it is a sustainable model. Kuri yudo ko wa expand tax bracket than tax rate, ma yudo ki target few people like a country in Kenya. Yudo ka jomo registers SMEs are over 17.6 million. To jomanie tax bracket are less than 4 million. Adwa ni Mark na paro no gi kanyo. Keep on warrant this way. Okwanya develop as a nation. We can't remain competitive. We kill the small businesses who employ greater percentage in the job market. Mark na paro no gi kanyo. Mark na paro no gi kanyo nyangweso kabendi Mark paro no gi kanyo mar kaka wanyalo improve competitiveness. Ahinya nyato ekinda pinje 21 manitiere riwruok mar COMESA. Ngisa ni wakao yoyo madundo gisani nyakora Mugejwang waduogo wadhi mbele kikidhi mabor. The ocean breeze carries laughter. The streets of Old Town tell stories. And Mombasa welcomes you with open arms. Wander through winding alleys, sip cocktails by the beach, and let the night stretch endlessly under the stars. This low season, Mombasa is vibrant yet unhurried. The perfect escape with friends, a romantic getaway with your partner, or time just for you. From only 25,900 shillings for 3 nights via SGR, View Travel makes your coastal story easy and affordable. Book today and spread the cost with Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com or call 0703 254 254. View Travel. Dream, explore, discover. Dhako muol kadonjo, matiende ni, bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo, ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Hata nikigania, nami nitanyamaza kimya. Hata nikigania, nami nitanyamaza kimya. Kupata wimbo wangu wa kimya kama sikiza tune yako, dial *811 *343#. Kumbuka sikiza na Citizen ndio nyumbani kwa wasanii wote. Asante. Waya, aneno ka Natasha ndisore ahinya. Wena dhi amose. Dhiyo. Machiegni kendo nyakwara Mugejwang e tielo mogik e twak maro e chenro mar mbakoro. Madonna soma ne ote mano mar Engineer Lazaro Kanyambo ka ong'isa ka ni Joyce Oduor COMESA benefit only our landlocked hostile neighbors. One, waya borders ma in fact foreigners flooded everywhere. Sanijo Burundi uso chai, jo Rwanda uso screen protectors, seche majo Tanzania to wacho ka ni kwecho town. One to gitamowa kata lupo kod peace. COMESA is one-sided affair. Kenya kod Tanzania to ni kod history of economic battle mane ochakore kod founding fathers Nyerere kod Kenyatta. Jo Kenya bende nyaka fight for freedom to access neighborhoods market. Mano Engineer Lazaro Kanyambok mar Kariobangi jamaguye Kanyada East. Nyakora Mugejwang med chwalo ote magi abo bedo kasomogi e kinde modhi mbele kod twak mar wadong mana kod thuolo matin kende twa duogo watieko twak mar okinyi makawuono. Ang'ena ngiso nyangweso mar mondo mi omak paro mano mar wechego mago mag competition kata piem. Kata kamano dago mar mondo mi awinja ne report mano losnwa kanyo kod jafombo marwa e county mano ma Migori Jojuma. Kama e county ma Migori jokanyo manitiere sekta mar sukari e county ma Migori ywak ni chiro mar COMESA ma piny Kenya osekelo negi midhieche mang'eny maloyo ber mowinjo bed ni okelo ka koro gidwaro mar mondo mi sirikal ong'iane kaka inyalo los chiro ahinya to ne jogo manitiere sekta mar pur mar niang' e pacho ka iwe wawinjane monde. Bedo mar piny kerruokno mar COMESA osebedo ka kelo paro mopogore opogore ne jogo mantie sektor mar sukari e pacho kae.
kalwe kod chik mar riwruok mar COMESA mayango ni mwandu nyalo usi e pinjegi ma riwruogni mar COMESA maonge chulo osuru osebedo ka koro kelo wich bar ne jopur niang' mathoth e pacho kae. Ni COMESA to okonyowa maber nikech onge kaka dang' wayie ni sukari mowuok e COMESA countries obiro donje pinywa ka en onge gi tax momiye to marwa miloso ka to nigi tax malo. Ere kaka okonyowa ka jopur? Tiene wane mwahinyore. Sirikal is a party to that COMESA. Wawacho ni mondo gikwong giluongwa meeting moro mondo gibriefwa gima dhi nyime. Ma nosekelonwa shida mang'eny. Achiel kuom shida manosebiro ema ne kelo gimiluongo ni late harvesting of cane. Jokan sektor mar sukari to ahinya jopur niang' wani bedo ni sukari ma nengogi yot osebedo ka wuok e pinje mantie COMESA kabiro e pacho kae maonge osuru ma ichulo osinyo jopur niang' nikech nengo mar pur mar niang' e pacho kae konitie malo mokalo. Importation mar sukari ma oko kik donji. President osewacho monuoyo mowacho ni chakre higa moro mabiro kae koro sani wane mwadhi export sukari wan ok wadhi import sukari. To importation no iyudo ka jadek ang'wen manyo kelo sukari go gin magi benefit. To raia makao niang' gitere factory gin gionge ok gi benefit kata chiel. Mano bedi ang' akwani wach mar COMESA manene no importation of sugar. Kata giwacho ni gigeng'o sukari gi pod biro. To gibiro ka gikadho mna kuom joma ni moko bende nie government. Ok wanyal luoro nitie cartels. Cartels gi pok otiekegi. Jagoro marwako ma jopur niang' e bad ma Migori Argueng Sadongo wacho ni chiro mar COMESA osehinyo gi moloyo kony ma giseyudo kendo gidwaro ko lokruok koro oketi ne COMESA ma oting'o keto osuru kuom sukari mowuok e pinjego mag COMESA kabiro e pacho kae. Kenya kae ndiye monego bed ni gima loso local kae ndi bedo duty free. To mowuok oko to onego ketne gima gichulo nikech gibiro use Kenya waka. To kakoro gik ni wan mwandu mwaloso Kenya ka ni to iketo ni tax mamalo to mowuok oko to tax onge. Koro mano wakonyore nade kaka jopur. Tax ni emosekelo cost kata nengo mar production mar tiang' kata mar sukari bedo malo. They destroyed everything on the ground. One coca farmers, we are not for it right now. What one is sukari murem ema sirikal okel omanka oko. Jopur niang' wani chiro mar COMESA onego ng'i gik mathoth ma oting'o nengo mar loso mwandu e pinje ma gin jokanyo magi kapok giketo osuru kata golo osuru ne moko mwandugo moting'o sukari. Nikech midhiero makoni kod kocha ma jopur wacho ne gisekale nikech chike mag COMESA gisiro lokruok manyalo konyo pinje kaka mano mar Kenya mondo sekta no mar sukari koro bed motegno. Loso iketo tariffs kata iketo duty kata iketo tax nyaka kuongo ubed e winjruok ng'ama produce sugar cane ma en raw material joge nyaka bedie mesa ma giwinjo cost of production mar sugar cane chalo nade. Giwach ne gigombo neno ni chiro mar COMESA obedo mano mar reso kembego mag niang' e pacho kae ma osebedo kod midhiero nikech sukari ma nengo yot mosebedo kawuok e pinje maoko. Jokanyo sekta mar sukari biro ni gik machal kaka lesen ma ichiwo ne ji madwaro kelo sukari e pacho kae bende koro nyaka ng'i malong'o nikech osebedo katiyo kod lesen gi e yono marach. Licenses migolo kata mana for sugar importation. Joma golo licenses gi ok wang'eyo ni to gitiyo gi chike mage. Gibedo governed gi chike mage. Nikech samoro ibiro yudo ni the deficit mar sugar ne wan gi 200,000 metric tons. Mane e deficit ma wan gi Kenya. To joma me mondo kel sukari gi ibiro yudo kokelo over 500,000 metric tons. Koro 300 ni eto ng'ama ogolo ne certificate kata omiye license mar kele. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kenneth Okwara adwa na chak kodi kotudore kod ywaka jogo manitiere sekta sukari kata pur mar niang' mawuok e kaunti ma Migori kokala mano ka koro gi ywaka ne kokale riwruok mar COMESA gin kaka jokanyo mantiere sekta mar sukari ber pok gineno giwacho ni maricho ema nitiere. Adiera nitiere kanyo. Adiera ng'eny kanyo. Kendo en gima ne wawacho ni chiro ko yaw to yaw getni to in onge gimitero oko ng'enyne biro. Mano e gima timore. Nikech reason ma sirikal gologa ma gi allow go importation
ni sukari ok walos moromo consumption kata demand ma wan go Kenya ka. ka gisewacho ni nitiere itilafu koro giyawo ne joka kilo mang'eny to e wach ni adier jokomesa gi ing'eni osekonyo sekta mar niang' nikech gisemiyowa gik miluongo ni safeguards karibu 15 years made onge safeguards ko kembe gi dikoro karibu te osetho nikech jogo wacho adier ushuru mwaketo ne sekta mar niang' ni malo moingo sectors te kata idhiye chai kata idhiye maua e agriculture sector ka ushuru mar niang' ema ni malo mogik koro productivity mar niang' king'iyo kuonde ma niang' bedo ilose sukari e piny mangima we are the lowest emomiyo sukari nitiere oko kacha nam kacha ma samoro kacha no yaw gate ma cheap biro donjo ka nikech wan ok wa invest e competitiveness mane winjo Nyangweso wacho cha ok waloso ndara anaya Muhoroni ndara ma niang' dwa wuok go ma wang' chup Chemeli kata chup Muhoroni niang' winjo matek e kor yo japur ma winjo matek manwang'o losses to ka niang' ochopo e kambi sirikal ema nyocha timang'o ema nyocha manage to sirikal was very poor at it alafu sirikal achiel ni be manyocha oketo tax malo ne niang' miyo sukach wa mwaloso Kenya ka ok nyal compete e Comesa because it is expensive sugar ineno to jok mamoko ge gitimo gik ma wacho ni medo ndhadhu ka nitiere kambi mar niang' miluongo ni Miwani kambi no is one of the biggest region wani to ne en gik mang'eny ma Miwani ne nyalo timo ne nyalo loso ethanol ne nyalo loso gik mang'eny nyalo loso nyaka sitima mago e gik mamedo productivity kata competitiveness mar kambi mamiyo sukari ma wang' wuok kanyo bedo sukari ma nyalo compete makata wagole ka ni wadwa tere Brazil kata wadwa tere country moro to dhi compete gi moko nikech ing'eni ka en sukari ma beche tek to jok ma wamiyo losko gin mana jopur binyo ma ywak kaigi to kendo ywak mar adier nikech gin gitiyo tich matek dweche 18 to bang' dweche 18 no tinde ka tan achiel 5,200 to compare gi pinje moko pesa ma giyudo e sukari kata e pesa ma niang' opogore ng'eny moingo marwa koro tiende ni domestic policy ma waseloso ki Kenya waka ema siro loso products kata gik monego beni wadhi waus oko ineno to nitiere wach mane Nyangweso wacho mana dwaro medo jiwo wach mar achiel en mar payment system sama nitiere payment system ma kidwa dhi uso to inyalo tiyo gi card kata inyalo tiyo gi currency piyo piyo miyo ohala timore mayot sani tinde koka watemo pilot gimiluongo ni Pan African Payment System pod watiyo gi mag jo wasungu gi moko go ma seche moko ok konyo ahinya koro kerwa gi be nyaka lose wach mar ng'iyo kaka that payment system nyalo bedo improved mondo okonyo seche ma jok matimo ohala dwa timo ohala mogik en wach mar investment ok wabi bet gi kembe ma medo ndhadhu e gikwa mondo wabed gi gik moko mopogore gi alote to wach mar investment kanyo private sector to nyalo benefit nade e romo mar Comesa ni gima nadhi wacho ni idano pinje moko manigi kembe madongo makelo gik moko ge uso kagi sirikal notiyo gi private sector notiyo gi banks kata development banks mamiyo jok mantie private sector pesa nitiere ji Kenya kae mosetemo timo manufacturing kwa miyo gi pesa gik mane mawacho kae kaka timo manufacturing mar kaka rech kang'ogo kwa golo pesa ma bank gi omiyo our private sector pesa mo otimo no godo investment biro timore maber nyocha winjo ka President Ruto wacho kae ntiere UN General Assembly ni bank manokonyo wa kane wachiegni default loan ne en Kenya Commercial Bank ineno koro banks wa mawantiere go kae gi bas gi bank kaka Africa Exim Bank to gi Africa Development Bank nyaka loswo e meeting mantie kae ni kaka gibiro miyo private sector pesa ma private sector koro keto e gik ma wacho gik moko kaka industrial parks go gin mana udi kama maka onge pesa to onge gima biro timore kanyo koro banks wagi nyaka gi kaka gi invest e economies mondo ka wa produce e ka watero pesa yango e banks go mama no wach ma ministers man tire ka nyaka losi ker be nyaka wach matek
Nyangweso wadong mana gi dakika matin kende to atieko twak mar okinyi makawuono. Pachi kotudore kod ywak mago mag jopur mag sukari mayudore e kaunti mano ma Migori. Tangeno ken kaunti ma Migori kende en nyaka wanyalo wacho ni en mane pacho kae kata sekta mar sukari manitiere pacho kae. Pachi kotudore kod mano kaito gi sani makoro piny Kenya e makoro host romo mar 24 mano mar Komesa matimore pacho kae. Wanyalo wacho ni piny Kenya seche moko gin wanyalo wacho ni gin ber mage obed mago mag economically kata mago mag diplomatic ma piny Kenya nyalo yudo kuom bago romo mar 24 mar Komesa matimore pacho kae. Nyangweso. Erokamano Joyce Yenara wiye wach sukari. Ineno Joyce, the Komesa nigi principles ne. Komesa as a secretariat, it was found based on business principles. Omiyo na winjo kaka jo Sony ywak. Adiech wach ma entiere ni onge chieng' ma jo Komesa member states biro weyo moko mi license to go import products from them. Onge unless ni Kenya owuok e Komesa. Number 2 en na we diversification. Ere kaka kembni wa kenda wagone President William Ruto erokamano kuom bedo okang' mambele mar chiero pur mar sukari. Joyce, pur mar sukari nyose kelo poverty in our region. Sama koro government koro no chiere ni anasetiyo e regions wago. Kineno poverty level index mamado kata kiwuotha ti interview ji. Chakra chaka Moroni mi donje Ahero ni mi ringa kamano mi donje Ndhiwa betie nobire mi chakikal mi dhi Sony asomo Rapogi mi donje mi dhi gik piny border wa gi Kuria matie nyo chako dhi odonjo Narok kuonde ma sugar belt areas poverty index ni malo kuom households ma puro sukari. Nango one, pokwa diversify purwa mar sukari, pokwa adopt new technologies. Until recently, Joyce, manyo koro jopur sukari, nyo koro kao, nyo adopt new technologies, magi kelo fast maturing cane. Chon nen tiang mirito, dweche 24, dweche 24 kata mokalo kata higa 2 gi nus. Aito be kosekalo isekao pesa nitere ng'ama japur to ng'ama dwa bete be onge chake chulo pesa mondo mi bete to kose bete management of our sugar factories has also been worrying. Koro gigi gin about institutional issues kata systematic failures. Okendi sukari ma oke Komesa countries raj. Sukari ma wawinjore kaka jo Kenya wabed piny wapenjre niya. Ang'o momiyo sukari mipura pura Sony ka kata migolo mana Ndhiwa ka obedo ma very expensive in the job market to sukari ma donje ma jo Somalia dwa uso to bedo cheap to ringa kode wa malo Egypt mochako ng'ado gwenge go duto mobro chopo Awendo kata mobro chopo Kametha kata mobiro chopo Sondu. Ang'o miyo beche bedo mayot moloyo sukari manyo pur but dalau. Weche mamiyo magi timore en kama. One, innovativeness mar sukari industries mamekwagi especially manyocha ne mar public mar government is very low. Adoption mar new technology is very low. Diversification mondo migi kel kikalo Moroni ineno kata kaka alwora mar industry no chalo chaki dhi pimo gi industry mar sukari moro kata in Egypt mi neno alwora mare kaka chalo nyalo nyisi ni management and leadership mar sukari sector has really been abused. So na adwane akwa during Komesa discussion Minister Mara Agriculture ni President Jokelo reforms in sugar industry. The reforms are not sufficient. Some of them are long term, some of them are short term, some of them are medium term. Ere kaka wanyalo ng'iyo kaka jo Kenya wapenjre ni kuma koth ne goyo wage nango. En fertilizer manyo nengo ne rach. Koso en maturing cane manyo wakete manyo budho. Koso en machines manyo watiyo gode manyo kelo production bedo malo. Koso en packaging marwa manyo kelo ginene market rate dhi bedo malo. Koso en distribution channels. Magi duto ka wawinjore ma enhance on competitiveness of sugar industries. Joyce onge sama ng'ato bro ywak wabe wabro kono gini sukari industry kaka Mandhiwa ka sukari kiserego in bede iterie Komesa countries mamoko nikech oyieni mondo mi wake gimoro ni competitiveness.
Lastly, on the sugar, nitie gima waluongo liberalization of the economy. Nosetimore, Kenya ratified that, and there is no way of going back. Ngeni gigi king'iyo trade policies onge tiende wuondo jowa. En mana ni koro nyaka ing'e ni gimedwa puro ni kapod iendelea gi puro sukari. Omi profit koso itime for as a traditional practice. To kopodo komi diversify mondo egata isukari no companies olos manyiwa, companies olos gilos manyiwa, organic manyiwa, companies ogol mach margi mondo mi cost of production of the malo mar electricity kata ka gitimo solarization giket solar system. There are a lot of mechanisms. Awinjo ka jogi moro nowuok e county wa Kenya ne benchmarking. Oningo adwa encourage the sugar management mondo okaw farmers gitim negi benchmarking mondo ging'e ni ken weeding we timo manual weeding kaka maneno ma ji pod timo ni kae inyalo spray kopo ni inyalo keto other crops manyalo subsidize that sugar cane farming team, then farmers obed gi miluongo ni sacco mondo gibed gi village circles ma ginyalo logo pesa to gibedo godo gi joma gibedo iluongo ni they are resourced financially, aito liquidity margi dhi malo, aito yuto bro bedo e sugar industry. Otherwise obro bedo uwi manochakore Kenyatta 1 Kenyatta 2 Moi ochako bedo ndalo Kibaki nyaka sani koro kum William. Leaders must take bold steps. County government, agriculture is a devolved function. Gite mango sugar industry koso en mana ka usuru kende mikao ang'o magikonyo gi in terms of infrastructure, in terms of development, innovativeness kaka winyo nanyisi no mondo mi watim total sugar reforms mondo waket sugar produced in Kenya to be competitive mana kaka mae countries mamoko mano to wadhi enjoy COMESA treaty mawanie yedi yena duoge egidento ere kaka jowala kaka private sector kata jowala matindo tindo thuolo mar wadhi karumo kachiel kod wach mogi achiel en kaka jo financiers manie COMESA kaka financial institutions ma thuolo makende through trade exhibitions maginyalo neno ni to rem ni kanye kum private sector madwaro financing, then ma will support them. Then another thing in declarations majibro loso kaka trade digitization and kai mabondo private sector nyalo ng'iyo ni trade digitization mane midwaro, how do we fast track on this as an investment to wang'iyo. Lastly, and on infrastructure development, African Development Bank to the banks mamoko madongo ma opportunity margi mamondo migi bi gineni to pinje wagi countries being representation maji dhitimo kanyo member countries and countries mage maginyalo invest in to ken kaka Kenya ere kaka ginyalo konyo kaka storage facilities ginyalo offer that jok madwaro distribution dwa open distribution because Kenya is a trade hub. It is a trade hub in East and Central Africa. Oningo benijo COMESA mobiro entrepreneurs and investors nyalo ng'iyo Kenya as a trade hub mondo gi partner to gi sign MOUs mondo migi open even distribution centers maka gidwa tero mwandu gi Uganda, gidwa tero Burundi, gidwa tero Southern Sudan. They use Kenya as an exit country. Koro ma is another opportunity majoma nie COMESA summit can utilize mondo migi ngi. Ero kama na inya Patrick Nyangweso. Because President koro dibede kom. So this is the rare opportunity majo Kenya wa must support this initiative mondo mi Kenya bendo goyo kan mbele mana kaka countries mo kaka Egypt when it comes to industrialization. Ero kamano. Ero kama na inya Patrick Nyangweso jatatije maduong National Taxpayers Association kuom kaw thuolo mar okinyi makawuono iriwri kodwa e twak thuolo marwa e marumo. Kenneth Okwaro wachni mogik kwatieko. Mana mapiyo 30 seconds. Yaro mani wawuoyo ahinya kuom ohala mar gik moko bidha to ntiere gimoro be ma COMESA of a movement mar wuotho mar ji dhano gi human resource ma be jok maloso gi onego nyis ji ni chiro ni duong' ma jok man gi ji nyalo pod dhi countries gi ng'at mani gi ujuzi ne ma oyiene kendo nego be ni konyowa
mondo ne kaka yawuotwa ma onge tich kae man gi ujuzi nyalo dhi e pinjegi moko gi mondo dhi ochak biashara kuno mondo dhi oti kuno nikech chiro yaw maduong'. Erokamano ahinya Kenneth Okwara jalony e tudruok pinje maoko kaachiel kod jalony mag chumi kuom kawo thuolo mar in bende mar chopo e studio ka wabed kod twak. Nyakwara Mugia Jwang, in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gi sani mochopo e giko mar twak mar chenro mar mbako romo. Ote magi aneno kata kamano thuolo marwa e morumo. Lonya wadwa Sharon Ong'ao ma bende oneno ni chenro no biro ni yo makare wakoyo ni mar mondo mi bed kod odiochieng' maber. Pani romono mar Komesa pod dhi mbele pacho kae nyaka chieng' tich ang'wen kama jatend piny Kenya William Ruto biro bedo katelo ne romo makamano. Riti masani nyinga Joyce Oduor.